Dichuo moro kod minode itimonegi thieth e ostal mar Baringo bang' hinyruok mane giyudo e lweny manomuoch e kindgi. Dichuono yangore ni koro notong'o lwet minode kaeto temo kawo ngimane owuon. Jafwambo marwa Betty Juma miwa ler mar wachni. Picha marwakowa e kar thieth ma Baringo Referral Hospital en mano makedo kod lwenje mag udi mabende tinde omedore ahinya. Lweny makamae omiyo jal moro gi min ode sani ni kod rem e kinde magidhi nyime gi yudo thieth kanyo. Laban Kipchumba gi jaode Veronica Jepkoech nyoring godo e kar thieth ma Baringo tok lweny e kindgi mane owegi gi hinyruok marach. Lweny no manyo muoch e kar dak margi mantiere e gweng' ma Emom e kar chung' od bura Matenges. Wachore ni ji ariyo go ne ochako yware tok Veronica weyo nyathigi matin dalagi e kinde mane odhi e limbe. To kane ywarok ohewe, Veronica ne dwa wuok. Kanyo emane Laban owuodho Betty ma otong'o lwete. Mimi nikamwambia sasa, mimi siwezi kaa leo nyumbani sababu wewe hakuna saa ile wewe umelewa, hatuwezi lala salama. Wewe unasumbua watu. Nikaingia kwa nyumba nikatoa bag ya manguo. Nikataka kubaki manguo, akaingia kwa nyumba. Sikumuona ako na panga. Nikainama hivi, nataka kuweka manguo kwa bag. Akatupa, nikata na panga hivi. Once nikaanguka chini, mkono ikaanguka. Mtoto ya huyu ya kwanza tulikuwa na yeye. Labo nikamwambia huyu uniletee chemu mpaka nyumbani tukae na yeye. Sijui huyu alienda kugombea na nini na huyu bwana yake. Tok fwenyo gimane otimo, Laban ne otemo kawo ngimane oko owuon. Alama manie ng'ute nyiso ni ne otemo ng'ado ng'ute. It is said that after the man cut the wife, he tried to cut himself, maybe trying to commit suicide or to show that he was injured as well. Laktar maduong' e kar thiedhno Gerishon Abakalwa bende lero ni ne gitemo kar nyalo margi mar chiwo negi kony mapiyo to gie sani ngimagi ok ni kama rach. When we received them, we managed them well, we controlled bleeding, we have managed them well, including ear, nose and throat specialist treatment. The hand has been repaired, but we were not able to return the distal end of the hand because of the time taken before we received that hand, and it had a lot of debris. So it was not a good quality hand for retachment. Kwayo mar Veronica en ni mondo omiye ratiche ka owacho ni chenro duto mane opango timo ochung' kaluwore ni okodhi tiyo gi lwete kendo. Wuon gi bende dwaro ni ten piny owacho okawne Laban okang' mager. Nataka haki yangu sababu mimi nimeharibiwa maisha, siwezi tena kufanya kazi. Hii nasikia vibaya sana. Nataka yeye achukue hatua ya kijana hiyo. Apelekwe kabisa mpaka life yake milele. Kwa sababu amelemeka. Nilisomesha yeye kama amaliza form 4. Alipata C-. Nilikuwa nataka nipeleke wale. Sasa hana mkono, sasa ataandika na nini? Betty Juma, Ramogi TV.